maguluo TV agoyo ne nyasachweo kamano ukinyi masani kumtimo thulomondadi yore yamo mumwach mar nyasayai iluon nga va tabo uko anwuudi nyaka kandaaria andlo mo a aja nenonyiso wara ng'ato chango tupunko teko mar male. Unyi ni nyasaye kod ng'ono otima munda be tu ne in mibedo piny kuwach muiki O adwa ni isom koda e kitabu mar wuok adwani som koda kitabu mar wuok wuok adek matindo apar kod aboro nyaka pieroariyo muma mar wuok adek matindo apar kod aboro nyaka piero ariyo momb nyasaye wacho niya kamano jo israel biro winjo gima iwacho bang'e nyaka udhi gi jodong israel iruodh misiri kendo wachne niya ruoth nyasaye ma nyasach joibrania oseromo kodwa omiyo koro yie iwe wadhi e thim wikuma wadhi e ndalo adek mondo watim misango ni ruoth nyasaye ma nyasachwa Parago chiko wacho choto to ang'eyo ni ruth misiri oknowe udhi mana kochone to abiro tiiyo giteko na me sand misiri gihoni duto mana tim kuno eka bang'e noienu mondo udhi wala nyasay Waoni ni ero kamano ro many nyaka chieng nyasaye maduong mar nyalo mar teko iro kamano ku mukinyi nyasaye misee walo Kiketo nyasaye joneno unowinji wach nyasaye mondoiki I malo kego kod wakambi iwe malaika magi nyasaye morlorwa. Iia winjo nyasaye kod paro mar ng'ato kod ngaato nyasaye mosebedo peny kumo wachni, Iiro kamano nyasaye kama laika magilor I ketu weche nyasaye mag resruok nyasaye lewa. wach kawach mawuoke lewa we obed konyruok nyasaye ne dhako gidichuo kata jaduonge dayo kata kijanagniako matin nyasaye mobedo piny mondo winj kuomi ya malo nyasaye nyaka ne jotuo wegichangi kokalo kuom yie arwaki nyasaye oh, ni taala e nying loch mar yesu kristoawacho ni iluongaybukan wddnyakach angeyo ne jo nyakach O oero injili kendo gero program mar gwth mokinnyini nyasaye mondo gwhuute nyaka joko sogo mago jokadarria nyasaye mondo otimono ng'ono O okinyine adwa ni mondo awuue wach mar nyasaye mom abedo piny sani go kinyi mondo awuo Nyasaye gi ng'ono ne otimo ma mondo abed tuni sane kendo asomo wach mondoke ee andiko maruok adek matenda wapaga boo nyaka prayo. Mombe nyasaye o wuie weche moko madwa ni kawe thulo ni matin walalre wach nyasaye. O thoro yie madu gwe en wach mantimore kinde moma ka ruth moro no oyudore miluongo farao mano ne ruoth Uganda ma jo misiri to momocho ni Seche mane ruth farao ni e piny misiri kutiyo jomisiri kamano noyudo gana moro miluongo ganda I Israelel be noyudo ni kanyo kaka jodak to sig gana maro ganda Isha L kaka ne gidonje misiri. Wang'e waduto ni noyudo ruoth miluongo Joseph kao make to no use gowetene to kumawe maber nikech nyasayene ni kode no use piny misiri. Okanyo no kaka nyasaye ni tiiyo kode ne obeddo jalolik maduong' man ochchuno farawo chieng' moro ka weche tek. to ok ni lik mane ok nyal ng'e tiende wach manotamo juoke wach manotamo jonyaka lundo wach manotamo jo mari riek mane ng'ado ni ruoth wach. Wano ne ochchuno mondo omany jechuo miluongo Joseph ku mano otwe jela. To sama nuubio nolo kulek kaka nondeke nolo kulek to kendo wachno no mi kete gavana e piny mawendo mar misiri. Kanyo emmbe no bedo kamano ko obeddo ruoth one gi tiyo ka achiel giruth farawo no obeddo og ofise mar gavana wach maiyo chig'o ka uwetege mana ose ka keech maduong' newuok epenygi ne gidhi mondo gi soom cham ne gipo ka ng'a mae gi neno ne opodwinyo gigin ne okginnyal ng'yo ni may o min mare mane gi oso to Joseph gi wang' mar riek maro ma ler nososeenno ni mag gi to wee ni. O ne ochchuno mondo jodala gi Joseph te mondo biodaage e piny misiri Kigo lu gichungng' gitwech kod kech man wuok maduong' ino ne gi dak e misiri kanyo negidak ka ruoth mano notimore nikech wuodgi nobedo ruoth kanyo a nodhi kamano kuom thuolo malach no gik kama ruoth ma gavana joseph josef notho sama notho to gik moko no chako wilore nikech e kinde mane pode jo israel No keto jomisiri wasmbge kendo gen ne git tiiyo tije mabecho ma jal ma jatelo oalo mange tem Jomisiri ne ochalo wasmbni mag jo I Israelel kuom kinde mane Josephnge ma osama ne Joseph ninde bade weche neolooko ra taaro mawacho ni ruoth moro ne obiro maokno ong'eyo Joseph kendo weche ne oowelore ne ogana isa L kake gine piny misiri No noyo jo isa L nochako loko tiyo tije mane jo misiri temo nikechgine manegin joda ogana no odhi obeddo piny wachni ere kaka jodak nyalo tiyowa Noowore ne gi ma chuo noak keto gi tije mag teko mag thuono magachune kamond gi to ne omoi to chuogo mataafari. Wanonookodhi kod gi mabe ahinya Indo sama negin nechung' gitwech mag gi bedo wassumbini e peny misiri ka jo misiri koro sand gi malet to wang'o Ugandano wang'o paro nyasaye maduong' nyasach isa el nyasaye markirubi nyasaye manotimoenruok gi Ibrahim nyasaye manotimoengruok gi saka kod jakobo Ne gi paro nyasachegi to gi wachoto a watimong'o wachno no omiyo gidonjo ka gi lamo nyasaye ka gi paro ne nyasaye singruok man ne nyasaya otimo. Kaka nyasacho in nyasaye majerit singruoge Nyasaye ni otiyo gide chwo milungongo ne mua mano wuudi yuukabit kuma ne orringe wang'yo ni mososa be ne ni piny misiri Sam ne onego jamisiri manogore gi jaisha el to ne oringo. kech noch ni nyalo nigi mano no mi oreno moddhi obedo jakwath ne jeru da duong' ni ne obedo kuro kuom kinde kare ruth nelo ose mondo en kuomwete eemaako duo gi mondo golo ganda Israel piny misiri Sama joisha noko bedo gi chuy mat to ne gi manyo nyasaye ka gi lamo nyasaye nyisaye ni wuyo gimosa mane eno otie e dala jethro to nyise ni winjowudaramram in emae wali mu idhi gol joga Ishael ewich. Ne okiot ne mosa ahinya mondo ne odhi og golo gananda isha L etwe noako chunye kecho ng'e lweny farawo kanye many o donge odruoth ongeyo eme ne ok kwaanye dho ura to ne donge oruoth kanya ruoth kete kamano chalo nyathimu bedo adopted. No neno taktiks man it ti go e od farawo kanyo mi sama ne orringo toong'e lweny mana we chiien Ruth ne odhi wuo kode to nyise ni winjo ine mana ti kodi mon chado gi gol joga e lwet farawo. To kaka kanyo be manyo oringe kalweny guli kalwenye tek nyo ni ku ruth chak chuune mondo chakodogo og goolo gana Israel ne okkubido ni ma yotto nikech nyasaye en nyasaye no man moso doge muduwuogi farawo chunyeno bedo matek mo penjo fara upenjo nyasaye ni to Uganda Israel ka wang' up penja ni jall maneemo ura dan nyiskini en ng'a nyasaye nowacho ni nyiskini an mantie an mase uri. iluongo ni ayamwu am e mue uri mundidhi golge. entie mantie man uped ma podi nitie nyaka kawuono kata samoe e entie nowuoyo gi musa kamano wach momiyo musa nowuok piny gi chir ondo dhi ogolo oganda israel e twech sama notundo e piny misri to wang' owuoyo farao kaka jeova nochike farao ne no, ok owinje farao nomedo keto ting' mapek gi san kuom oganda israel oganda no, no, doko nodoko ne musa ni to ang'omise timonwa no. asomo muma asomo muma e kitabu marwuok adek matendo o aal ko munyesaye wacho niya kamano yo shael biro winjo gima ewacho bang'e nyaka udhi gi jodong Israel ir. ruodh misiri kendo uwachne niya ruoth nyasaye ma jo ibrania usee romo kodwa omiyo koro yie wade dhi e team. kuma wadhi bed e ndalo adek mondo watim misango ni ruoth nyasaye manyasachwa par pargo chutho to ang'eyo ni ruodh mi, misiri ok nowew dhi mak mana kochune Wa bir tiyo gi teko namina sand misiri giionni duto mana tim kuom gi. Sama ni iwuoyo gi mosa man nyesaye wuyo kode manogehe giwuo girruth misiri kode jodong' HL mane mosa yudo kanyo. Ne okeen wach ma yot ne okeen wach marnderuok marmila ne en wach mate tek manokawo mosa. Oparore kako nyalo chomo ruth misiri. Thorro hi ma du ne wuyo kinyi iluongo ni mak mana ko chune mwacho ni nyasay ke no uruo musa neong'e chunyi ni farawo dal ma tuke tek mondo newe og isel ne okeen gima yut in ne okeen gima neo kuom dakika matin nikcho ruth misiri ne ose bedo jall ma tuke tek jal ma ok winj wach tawuoro nyasaye maduong' mar kirubi nyasaye manylo timo ne ng'ata ng'ono kata sani. O Uganda Israel sama ne owinjo ne muso biro ne gi neno ka gi mag gi yudo nafu to sama ne muso kawo jodong Israel mag gidhi gi chomo faraw Fara tu odego ma tek ke ne omedo keto tije moko moiewore ma nok gara Israel ma jolo chako iwak ni ang'omi useemedo wa chanruo gi nyaka nyubi muwuo gith farawowaneno kae chandruok mate kecho chako redwa weche moko. O wado neoko channdo mosa nikech en ne nja ote mana ur gi nyasaye madu' mar muma.wao ni sama ne wecho bedo kamano farawo notamore mondo winj gi nyasaye wacho nono owacho, ne mondo med gi tije matek ne onge ng'ato mane wacho ni tuoo onge ng'ato mane wacho wach mopogore to ng'ato ka ng'ato ni tiyo kalore ka ku ket ne tich. Mojesaye wacho. Sama ne wecho medoredore to nyasaye ne dwe nyiso ni en nyasaye wang' wuoyo gi mosa to nyiso mos ni winji ase millo samane musa pok owuok ne musa onni ariyo onyisene loth miting'oni kete piny wang oneno ka luth olokore thuol owachoni koro makiwe luth ocheko lokore loth mano uno mokuongo motim onyiso musa ni kawo lweti mondisoye law no noson lwete nanga lwete notimo dhoo mobedo char to onyise nigo lweti onen kalwe tati timo dhoho onyise duoka ne lweti kende nanga lwete ochako bedo kare owachoni dhi ni mondo itim onnigo nifarao farao magone ok lich nifarao mwacho ni nyasaye noamalo ka farao no dagi. ni joisailok dhi to wang' nyasaye ochako timo onni madongo e piny misiri no mososa wej Israel otheyo. Ne okyuta ennya bwaa Israel ni twich ke jela nomak gi mateka neginni wasumbini mateiyo tije matek wawu kodi yal mabedo peny sani ang'yo nikatibedo peny to wan gi farawo magrenge gimiere momako lengo oi. Samoniwan gi chuny fara momako dhako omako chuo omako kijene matendo omako nyiri matendo omako degi jodongo iluonge chun farawo Olengi ji olengo kata somo uwwen wang'i muon ma yuuath kendo gi iwako kinyi gutienno gin mu machomo pi wange dionge mor ke chang'o farawo dagi omak onge mage to ma onyotagi to mako futcha gi moko mak chuoge olengo moko omak ne gi nyithindo moko mak e gi ginnyaal nyol farawoge Mowachoni be no ma kamano Dima ti no mano chum farawo ma ok dwe ni ber yo iwo kode iyo mokalo tamo wendedhi samo obeddo chunyi tuoo mumakki atoko osoro kodi odhiyo ng'al machielo cha ma okwar ni ng'ato wuougi okeeti gi tij me somba oketi gi tich matek mar monye yath okeeti samorig guli timoyi oko tiduoki mana farawo mana amore mondo Jo ki kugi to loro nege a to oketo gi tij masmba tich matek maka ti tiiyo tinne dirnik gimilaloidho ma ber onge tijino Farauta mi tamore ni onge wuok keech sama ne manyo tich Ne, in gadier ni tijni biro miyo iwuogo oko ibi chale gichu mamoko inbe dalani ogerre to farao nong'eyo no, nikati miyudo tich to gin ok bi konyi wach momiyoiyagodayo kata sani farao yie itiyo to okoyiemo ndi cham en ma sasamo donjo lweti to jachien thale oko midong' nono me ipendi dongna ayudo misara ang'o maotimore farao dagi ttitiyo matek kadhiang' gimainyalo timo no ongi farao mako gino matek kaka nomakoogandairal to lengo wan gi jodongo ma farao nomako chon kata obedo piny oonge fwenyruok mar were mar nyasaye en jaduong' mwaka ne onyonno wio timo thowe to ongera'e jechenno dage mar chu mar fara Enje duong' dakika taon kapango neithindo be ni kapango. Kumochom onge ende ne oage mag chuje mag farawo wacho ni in ni tho taon kure mane golie kibiyo iki kebe to bungu kama je duong'no negogedde kanyo choke mot tiie sama lo dedek gima timore kanyo nitieho mana timomorere kanyo to wachno oke luru kwom ne ochamo muma mawacho ni wan seke man dwo kwago farawo dagi oluru ni.wan gi mon mas ma uwni chuny farawo mar twich mar jela mar kisnyi Ootameama ni eno konyal ting' nyathini kamano ne. Wa lwenyebe o moal ka gi mid man ne dhako ochal. ka gi midwariembe ka gi midfundini. Faraok dwar keech kwa gi chuny mar migogo mar dayo manho at oo chi chuno noer to wuoyo ni onge migogo mane nyehere dala no. Ginoo sandi samo wuoyo ni chuno sandi tmi okinyaal ka yd nyathi miting'. to nyathini ogwuogo kogi adek kata reyo iwinjo ne ogwuogo wa bot gima timore en chuy ma dwar donongo mana ng'ato samo moro ososeegolo nyath adek kata ng'wen kech dayo maigumba noto kapi wang' ichwir en na oneo nyathi mano chuy farao mumaki chalo mogo e manya chu mara machalo mana ma pinyiri Kat dhako maber to chinogi ne ok inyalo yudo'ni mailiuongo ni mach'ane kech nitieji maimi en tuki tipo mana juwala ng' ng'ata miadogo ka opango kata tokethore gimak keto gino en chu fara eno maki odwa ni chien're tho odogo ikike tok dalawu mane gima chuno dwaro.wan gi chuo masmo uwni Eno onge dhako on ni mu mitero machuge nos to mage mu modwaro ne chino tame to podi wu mate onge kamo nyalo mako samo somorie gimoo pogore gike sonongo ma owacho samono en kar miengo ng'a marrieek mar gi pepas ma otimo di diploma kata digri toje chide odage ni ongek ber moyalo neno see manyo tich moalo ke gimo lusop Fara dage omako tije Uganda mar iswa en nooma kakamakno saa chunyino omo nyasaye wang' nyasayako timo uni madongo Remo, Ongenga, pi notimo remo e piny misiri onge ng'amani inyalo modho pi nyasaye noloko pi remo mondorange ni kata orido toke sabiroromo birowey ogandai kata mana in wan gi nyasach ial magima timi no nyasaye nitie sani ka chunyiwang nedwar nyasaye mar uno mar nyalo nyasaye biro farao kata obed chuny kwa mar jela mar njaga mawi matin madho njaga gino chalo kagima ure loke janeko wiyewe samoro wuyo kende chuny njaga odonjo jaduong moro nmadhe kamamdsamoro bchakekwargi manmahonyasoreo gino mako dala nyaka nyathi majaklas abich madho nyasoreno mano farao orondo nyithindo te, ma te. onge mapacheler tong de yudi moro mapacheler to mane matho nkech wan gi rangebe mafra dagi ni onge rieko oket f ewi nyithindo te mate mo ka gima wi yudhore enigoye piny kamoro gi ndulme omake wawuokodi oganda no ne ni no. no, ma giben omakgi matek tawuoro nyasaye makuong nyasaye mar nyalo nyasach nyasach nyasaye Mabade tek motimochum mumawacho ni wacho niya chutho to ang'eyo niruodh misiri ok nowewu dhi manako chune iwinjo kata gimatimi no ok bi weyi mayot apako nyasaye madung mar nyalo mar teko kata ubedo chuny mar jela mar mang'la momako dichuo mon biro to dhi en kata oyud dhako maber manyo ogamne giway mare maako obedo odhi ke jo chiende maako teko ne mate chuo okoko onnyaal neno berwao ni ang'eyo ma ber niruth niiriok ne we dhi mana kochone ka war gisaye mabedo chuno gimatimno kaeddo kuong' mana toki nyako ninook ni dhi kadu wachno mier yudo chuo to ma 'i nidowa kindndiongi matimo kodtie Dinookweyi mak mana kochone sane gi teko maro maer. nyasachwa en nesaye matoke tek ne jomato gi tek kata marno farawo neodagi nyasaye kuungu kelo wano maduong' ma pilo korere ma piny misiri Ugwede none ka chikore piny misiri kama nyasaye kelo undnyi madongo mu farawo matoke tek owinja winje tekko gi nyalo mar nyasachwa Ki kunno obedo e piny misiri kinno kaka mora moro ki kunotimoemo Iidwagol Uganda Elitwich weche ne otimore tuoche nyaka magbuche mag pen nyaka buyo to bonyo mudho manndiwa ne otimore kanyo onge gima nyi nyasacho kata mane in gima ti nyalo weke nyasaye nitie ma nyalo chono gini moro we kata en mo il onego chunyi dwar onge gimak nyalo tammo nyasaye kata obed mana kogo mumakki Nyasaye nyalo chuno ko' mu eikawuno. Katu beda ng'o akia gima tiimi no inen ko chumo kodel nyasaye nyalo chuno gino mudo we sanani, akia gima tigo kinyi sani nyasaye ura mude wu kodi kachu nyalo dro nyasaye ma puong' mabade tek mottimo mo chuma hoda ika moma mar aaya bi kocheko matedachiel badu nyasaye okek ma nyalo tame resi sane. it kodino manynyalo mone viyo wach in ne medwaroyo gi midwaro sani.

nyasaye maduong' nyasaye mar nyalo mar teko nyasach ono nyasach kerube nyasaye maneamalo n ogandailfraoneno onni madongo manitimo kata sani nyalo timo ne nigima dhakoni kata sani nyalo timoni egima dichuoni kata sani neno onni magi kata sani nyasaye ane jatuoni malo nyaka kijana nyasaye Mama tich to tich tamore ni nyaka jichuma yalo kesne nyaka dhako mwachogore Ma, kume matek majochiendoluoro iyeni kuom remb yesu janasareth itimne on osani mondo farao nyasaye mondo weye chun tuone mondo weye nyasaye kata obed sikuselanima kuom remb yesu ja nasareth waseketho loche te waseketho teko te waseketho yamo waserondo chuny jijo gi lang'o waserondo chuny nyaka mag chugi nyaka mag tuoche maneremo e in nying yesu kristo majaler itimnegi ngwon sani ni nisetimo enying loch mar yesu kristan maawuoyo kodu iluong rayubouko awuode nyaka chkandaria alemo fellowship church o an e piny nairobi kamoro nikibra kanye ma wayale yesu o ng'atang'ata ngata, ma degombe mondo waradi mondo walam kode nyasaye kata walamne warwaki e kanisawa mar uh, church branch kibra wan nairobi ka wan kuonde te kariyo south n ja giriru kamaotelnegi owadwa abuya mowuod mikaya nyasaye mondo ogwedhde chuono wan gi kanisa e piny mmbasa sam gacha wan gi kanisa nyakasumu o, o, kanye makuota marwa nitiepo motelnegi owadwa Jaduong, ernest ogina mawudo kuto mano Archbishop elek nyasaye mondo ogwedhe kod senior bishop johnson ogada biop macentrl nyasaye mondo Charles okode kod bishop ma ete uh, Henry okinda nyasaye mondo oting'umalo gijagoro sam gachra uh, mamajn nyasaye mondo oting'umalo te nyasaye mondo ogwedhna uh, nyamera miluongo ni dorothi dorothi anyango eh, penya piny uh, ahero kadani uh, otel kanyo gi jaodenik kod wuode uh, kli otieno nyasaye mondo oting'e malo okal pinj nyasaye mondo gwedh anisa mathurwa bungu kamaowadwa danbuto nitie kod uh, sedkkasu mano kanon gi jodongo te bunui nyasaye modo gwedhtinu maloaisamalara asaeotingumalo te owadwa uh, okuu manowuodalara epiny dandora nyasaye mondo otingi malo dichuo nyasaye opar tich nyasaye te mwadologo epinyiowadwaoyo uh, Dicon, uh, Leireda, Samadongo, Leireda, Evelyn, uh, Kuku, uh, Mwalimu, Rose, kod Mwalimu Benson. Nyasai mundu tingu te mago, yok mawango, epenj kibra, kidu wabiro, uh, kingi epenj kanyo ni nimbini gareyo, mar safaricom, kod mar etel. Kau kinyal biro kama wantie go, nimbini gago, mundu walam kodi nyasai. Nyasai mundu tingu malo, nambana N0727, 38-5424. Nambana n 27, 38, 54, namba na machielo en 0441 ka ok inyal biro kama wantie go nembni gago mondo warad kodi a ne jo te jodolo wate wan gi romo maduong' mar sinod e piny kisum pvkuata tarikauchiel ngeso ngwen warwa warwako jodolo te e bura maduong' mano wabedgo chieng' chieng'no nyasaye mondo gwedhwa te malo. o warad kodi chieng' tich mabiro sa apagariyo kinyi nyaka par Olimoya gi noshalomhalmmlmyawaya <muchos>